Irio nade jahera mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu. En morna mang'eny odiochieng' ma kawuono nikech antiere kod welo e studio. Gibro nyiso wa ni nying gi ng'a, gia kanye, tang'o momiyo antiere kod gi e studio. Kata kamano kapok arwako gi, daher mondo mi aparni ni juma ni duto te wadwa ni mondo mi wahing jogo mantiere kod chandruok kata pek mar winjo. Mabro te chendo ni enana Ruth kenda mor kodi mokalo nyakora Mugia Jwang. Yena mondo mi arwak wendwa kendo gibro nyiso wa ni nying gi ng'a, gia kanye. Abo chako kod nyadendi mantiere tum kocha machiegni. Kamano, nyinga en Sheila Apio. An advocate. Atiyo at network as an education inclusive and health wellness and erokamano. Erokamano ahinya. Kata bobiro kuom osiepo machielo bende bonyiso wa nyinge ng'ain wuod kanye. Gimomiyo watiere kod studio odiochieng' ma kawuono machiegni penj laktar. Erokamano uru ahinya. An gi nyinga an Stephen Ogalo. An a japuonj. Apuonjo Machako School for the Deaf. An dalawa Migori County. To gweng'wa iluongo ni Muhuru Bay. Mane kuma ae. Koro jodala wate to wa Kisumu, wuonwa gi minwa ni kocha. An awuon amor kuom chopo ka mondo wahingo odiochieng' ni kendo gi juma ni mar jogo modak gi ng'ol ma ok nyal winjo. Erokamano ahinya wuod Migori, amor mokalo mar bedo kodi e studio kendo itiyo tich maber. Bedo japuonjo kendo tich mayot. Warwaki e chenro mar penj laktar. Nanyisi ni kawuono antiere kod wendo wa machielo machiegni nyadendi. Ginyinga an Maureen Aoko. An japuonj. An a Homa Bay County, tatiyo Kajiado. Atiyo Kajiado kaka japuonj ma primary. Erokamano amor kuom bedo ka. Erokamano ahinya nyakwara Mugia Jwang kaka iwinjo no wantiere kod welo e studio ka awahingo juma ma bende wang'iyo jogo mantiere kod pek mar winjo. En gima ne wasewinjore e chenro mokalo ni ji duto te nyaka yud teko mar tudruok gi ji, mar go mbaka gi ji, to mana ka wang'eyo weche mag jogo ma samoro ok nyal winjo, ere kaka inyalo wuoyo kodgi nikech magi gin gik manyalo yudo ng'ato kamoro amora sa asaya. Wawachoga ni onge gima nyalo yombo ng'ato. Abo chako kod wuod Migori. Ni iyudori ka ok inyal wuoyo, ka ok inyal winjo, koso sigandi ne chal nade? Okay. An awuon ok onyuola ka an gi ng'ol machal kama. Nonyuola ka winjo maber. To nachako gidhi e skul mar jogo ma winjo kaka nyithindo ma kawaida. Koro nadhi e nursery, PP1 nyaka grade 2. Koro bang' thuolo manok to awinjo ka tuo moro juka. Koro bang' tuono kosejuka notera osiptal e kaunti mar Siaya. Kama ne mamwa tiyo kaka nurse. Koro kana ni osiptal kanyo, bang' budho osiptal matin to kanyo to koro nyalona mar winjo lal. Koro jowa ne paro ni ng'ato samoro kane pod atin to ng'ato noso gimoro e ita kata nade ma momiyo koro ok anyal winjo kendo. To lakini an naduoga fwenyo ni gini ojuka en tuo manojuka emoloka kaka mabedo kaka an. Koro sani asebedo kadak gi ng'ol aila ni kuom higni 25. Erokamano ahinya. To sigandi chal nade? Mari nobedo nade? Imbe no yudi ayuda ka kaso tuo moro nodonjo, koso ito nonyuoli ka intiere kod pek mar winjo? Erokamano. Nonyuola ka winjo maber.
lakini kana dongo ka chopo higni 3 ta bedo ng'ama ok winj wach nikech natuo. Koro kabedo matuo to miyo abedo deaf. Koro gima notimre ni nodhi e hospital to miye wrong injection. Koro kanodhi e hospital to nowinjo, to bang' kanosechuoye sindan to lokore momo. Koro nokonyal winjo, lakini ne oamua ni nyaka ngimane dhi maber. To mokwongo ne e skul mar jok ma winjo, lakini bang' kosebedo gi ng'ol mar winjo to dhi e skul mar special school. Ma wantiere kod wuod Migori kachiel kod jaber magawacho kacha ni ne okonyuolgi ka giwinji, mak mana ni kotenore kod tuoche mathoro mako ji. Gimomiyo ne wakelo ni chenro ni Nyakwara Mugia Jwang' ni gini nyalo mako ng'ata e higa mora mora. Omiyo ere gimonego bed ni watimo, ere kaka onego bed ni waiko nyithindo gi mondo mi ngimagi odhi nyime mana kaka winjo nowacho ni en ngimane nyaka dhi nyime, nyaka osom, wantiere nyaka gi jopuonj, tiende ni ngima nyaka dhi nyime kaka onego bed ni odhi nyime. Aoko mari ne chal nade? An bende an mana gi story mana chal kodgi, na dongo ka winjo wach maber. Kendo nachako dhi e skul mar jok manigi winjo. Kini kana chopo kana jahigni 8 to nayudo accident, gari nogweya matin. Koro nadhi e hospital, otimna x-ray, omany picha to manyo obwongona to yudo ka onge gimo o affect obwongona. Koro bang'e kasechango to nayudo tuo mar meningitis. Koro meningitis nomaka matek. Koro from there obedo amende ne obedo affected, then ochako dok e hospital mar 2. Koro odak e hospital kuom thuolo mar higa 1. Koro kanodok kendo kotieko hospital no to eka kanobedo ng'ama koro nigi ng'ol mar winjo. Again gimomiyo bende ne obedo gi ng'ol no ahinya e bende nochuoye quinine mang'eny e dende. Koro mos to ite dhi adhiya ka dino modhi mobedo silent mokonyal winjo. En chir mang'eny Nyakwara Mugia Jwang', kendo en pek nyaka ne jonyuol ma samoro nyathini bera kendo dhi nyime e yo makare kacho kipo nono to ngimane lokore. Kaka jonyuol onego beni utimo nang'o, onego beni watimo nang'o. Kata kamano winjo kane wuod Migori nowacho kacha ne ji ne wacho weche ma opogore ka gima ng'ato keto gimoro e iti, ka gima gimoro otimore marach. Abro chako kodi Aoko, in mantiere buta machiegni ka weche magi ma iwinjo ga kiwacho kotinde kod wito teko mar winjo ka nyathino nyuola ka winjo maber, kopogore kod weche mag juok kod gik makamago. Jomoko paro ni ati deaf ni en kas, ng'amo kuom. Please, deafness ok en kas, ok okuomwa. Kiki believe mano. Koro an nachako bedo natuo emomiyo nabedo gi ng'ol mar winjo. To bedo ga mothers ng'enygi bedo ga matek mondo janyuol oyie ni nyathine koro nigi ng'ol. Lakini nan gi jonyuol mano oyie mos bo omomiya chopo kuma antiere ni. Ok en kuong'. Wuod Migori aduogo iri. In jogweng'u thothne ne wacho kacha ni nyaka bende ni gimoro okete iti. Kopogore kod kuong', kopogore kod gik mokete iti, ang'o kendo miwacho ga kuom jogo mantiere kod pek kata ng'ol mar winjo? Gadieri e kit ngimana nyaka na chak dak ne ok ang'eyo gimomiyo ng'ato nyalo lokore mabed kaka an ni. Koro kaka na yudo tuo ni, jonyuola nokoyie gi situation man godo ni eri. Koro ne ogiyie ni asewito nyalona mar winjo. Koro babwa notemo manyo yore mopogore mondo ita ochak tiyo kaka ne tiyo chon. Notemo lakteche mopogore ne gitemo nyadi mang'eny to lakini ne ok otimore kaka ne giparo. Koro mano noyudo kapok adhi e skul mar jogo ma ok winj kaka an. Koro e family na onge ng'ata mosebedo gi ng'ol ma ni koro ok giwinj wach kaka an eri. Koro jonyuola noparre kabisa. Koro ne giwe ni samoro ni ng'ato okuong'a, kata ng'ato ni samoro ne nigi ich lit, oko kuchocho motimo na tim ok ber. Koro nobedo abeda kamano. To
to gikone to babwa noyudo jahocho mo lero ne tie weche gi maber kabisa, mo lero ne ni gini nyalo joko ng'ata ng'ata e saa asaya. Koro kik babwa par ni ma ni eti ni en kuong kata ne en weche makamage. To koro bang' mano to wuonwa noyie gi situation man godo ni, mo manyo na skul, mo tere skul miluongo ni Maseno. Koro kanyo ema nadhi ayudo tiegruok mapuonjora manyaka sani an ka. Ini winjo ga nang'o, ji wacho nang'o kotendo kod weche mag wito teko mar winjo to family u kata anyuola un nyithinda di in kendi ma intiere kod chandruogni koso chandruogni bo isewinjo ni nomako ng'at machielo bende e anyuondu koso in kendi mikonge e anyuondu? Okay, an kenda man gi ng'ol mar winjo to wan ji abiriyo e ot. Koro ji e society ka wan gi ji mopogore kendo gi paro mopogore opogore. Jomoko ng'e ni bedo deaf en gimoro ma ok ber ahinya. Jomoko be wacho ni deaf ni bedo deaf en ni ibedo cast. Ang'eyo ni disability nyalo timre samora mora kendo seche ma ng'ato kia. Koro kane an onyuola maber to gik moko nodhi olokore mbele. Koro mano ok inyal wacho ni an nokuonga. Koro an feel ka gima an gi mor ahinya bedo part of community mar jok manigi ng'ol mar winjo. Koro jok modak e village gi so o challenge ga normal people ka gidhi e school ma nyithindo winjo maber to ok obi understand gima japuonj wacho. Koro mane challenge mabe mantiere. Koro ang'e ni ang'e ni an gi deaf, I'm deaf. Koro nyaka dhi e school miluongo ni special school, nyaka dhi e school mar nyithindo ma nigi ng'ol mar winjo ama inclusive school, ama wati gi hearing aid mondo mi okonya. Koro kano dhi e school to ji neno ga ni nyako ni bright, nyako ni kunyal bedo ni en momo. Koro nok gi believe ga. Koro nadhi mbele gi somo. Actually en no dhi e school mar ok no dhi e deaf school, no dhi e normal school. Koro being person with a disability onge pogruok mora mora gi ng'at ma nigi ngima maber ma onge disability. Koro how you care for them is the same way you care for the persons with disability, especially jok manigi ng'ol. Koro jok ma e gweng' kocha cha, please relate gi nyithiu maber kata ka gin gi ng'ol, kik ubed gi attitude marach. Also you can be a role model to someone. Kaka eno feel no nyalo bedo role model to someone. Eno ko we chien kendo dhi mbele gi ngimane maber. Koro but jok moko pod ok accept nyithindo manigi disability. Koro the first thing en nyaki yie ni adier an gi nyathi manigi ng'ol. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Iwinjo wechego nyaki yie. Kiseyie to nyaki mi nyathini sira. Nyaki chung kod nyathini motegno mondo ngimane odhi nyime yo makare. Wach mar kuong, wach mar lawro kod anyuola, mago gin gik maonge, en ng'ol manyalo yudo ng'ata ng'ata e higa mora mora. Yienwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Wadwa ng'eyo to kaka odiechieng gi thoroga bedo odiechieng kodiechieng. Nikech kaka wadak sani gik mang'eny timore. Samoro dwani mondo mi odhi skul, odwani odhi tich, ere kako kalo ndara, ere kako wuoyo gi ji, ma samoro ok nyalo winjo dhok kata okia dhok ni chal nade odiechieng kodiechieng. En juma makende nyako Ramogi Ajwang' maka intiere kod nyathi mantiere kod ng'ol kata pek mar winjo, adwani mondo mi chikiti e sigand jomoko mondo mi wakonyre. Kik idhi mabor, kik isud kata matin.
Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hoho mora mora mipidho kochiek moromo motegno to nyako tan to kala. Hoho kigolo hoho kapok otegno maralumno beche bet ni piny matin. To koro kiweyo mochiek motegno molokore kala tiyudo ka beche koro ni malo kata with double. Hoho kae sana sana hoho makwara ni iregega. Unang'eni kutedo ga sana sana chefs matedo nitie gimiluongo ni paprika. Paprika en ga hoho makwar moreg mobedo poda. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni minister. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, Saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajuang kaka wawache gi dhowa ka wantiere studio sani en ni kane wadonje kidieny mar ariyo, daher mondo mi wang'e kaka ngimani chal odiechieng' kodiechieng'a. Seche michiewo gokinyi, ichiewo, tidwa ni ikri mondo mi idhi tich kata idhi skul, itimo weche ma kamago. Ere kaka itudori kod anyuola ni kata family ni? Debede ni gimbe no gidhi e skul mondo gipuonjre wuoyo kodi, to ere kaka iwuoyo kod jo matatu kata jo bas, kapo nono ni idho bas. Pimno kaka odiechiengi chal kod kaka itudori kod oganda. Wabochako kod Wuod Migori machiegni. Penjo maber ndi kaka odiochienga chaloga. Koro an kan dala kata kane oda ajanindo to mana kama kawaida to ka chiewo gokinyi kan gowete na kacha seche moko an ng'eno kawinj alam ka alam ywako kawinji. Koro owadwa kata nyaminwa nyalo chiewa gokinyi to ginyalo ng'isa gima jonyuol nyalo bedo ka dwaro kan dala. Koro an ang'e dholuo, an mokwongo ang'e dholuo, lakini ok ang'e aming'a, ok ang'e gi iye
wawacho ga dholuo matin ka wan dala kucho. Koro anyalo wacho dholuo matin. Koro wanyalo loso kod dholuo kanyo ka wan dala. Koro jomoko jawacho ga ni an awuoyo to duonda ok wuogi. Koro gijanyisa ni chakini anuo seche moko amiyo kata an awuona gino miya ga nyiero. Nikech samoro awacho gima ok ni kare. Koro ka wacho gima ok ni kare tano maka gi nyiero chuna ni nyaka ndiki. Koro andiko kata samoro wach ni kopo ni wadwaro mkate kata ka wadwa gimiwiche mkate kacha. Koro kopo ni gikia gi sign language gidho mar lwedo ni chuna ni nyaka ndik negi mondo atang' negi ni mae madwaro. Koro ni kare mae midwaro. Kata kapo na dhi e duka mane kaka tiyo kamano to imiya gima nyalo bedo ka dwaro. Koro andiko. Koro kopo na asewuok ot adwa dhi kata e wuodha moro aja yudo pek mang'eny nikech seche moko kang'eyo ni matatu no dhi kanye. Nikech conductor kata ma namba mani kacha en kata kong'isa ni odhi kama anakia nikech geche madala kucho onge namba. Mana rodi kae man gi namba kaneno namba tanyalo fwenyo ni adhi kama. To kata ka en dala kucho to anyalo lal. Anyalo idho gari madhi yo moko ok adhi an awuon. Wach ni kaka kopo ni an Kisumu kaka chieng' moro kuom ranyisi. Ndalo mana an Kisumu nadwa dhi Kiboswa. An gari ne dhi Kiboswa to an nadwa dhi Mamboleo. Koro an kana penje nikech gin be gidich gidwa ni ji oidh gachgi to giye na iro donjo. Koro ang'eni fare madhi kucho chalre. Fare madhi Mamboleo gi ma Kiboswa romre. Ne en siling 50. Koro an hapo maka wadhi e wang'ayo madhi Kakamega. To abuok kama naneno kwa gike roundabout kacha. Ayano maka matatu medo dhi mana dhi nyime. Atemo chungo jal chaniero chungane kanyo. Na chiegni lal mang'eny. Tapenjo conductor chani apenji. Idhi kanye, gari ni dhi kanye. Kasto ema conductor penja ni karino kiwinji. Dong na koni ni koro ema conductor koro akone ni koro duok na sendi na mana chulo cha mondo adhi amany gari moro. Nikech ne chuna ni nyaka koro aidh gari moro mondo kadhi kuma nadwa nadhi. Koro alor machaka yudo matatu moro madhi Kajulu. En Kajulu? Kajulu. Yes. Kaito kora idho matatu madhi kono machopo dala maber. Kaito kendo chandruok moro en ga gotieno. Gotieno ka sitimo lal kata onge to en ga pek mang'eny kor kaloso kono. Nikech ing'eni dhowa motiyo godo ni en dhok manyakine lwedo, manyakine kata sucha kawuoyo kodi. To kopo ni stima onge kata onge to koro chandruok ni kacha. To lakini kan Machakos ting'eni kocha adake ot kenda. An gi simba machiegni. Koro sama winjo ka simba ywak kata ko vibrate kama tanyalo chiewo. Kaneno ka en sa achiel e wang'e achiewo taikora nikech kara mar tich kanyo onge shida moro amora nikech it's an inclusive environment. Koro waloso gi sign language. En kanyo no ma ana thuolo seche te nikech ji duto ng'e sign language. Kata kopo na adwa dhi ng'iewo gimoro kata kopo ni adwa dhi chiemo weche yot. Seche moko chuna ni andiki. Koro kopo ni ng'at ma wendo biro to koro chuna ni nyaka ndiki nikech pek moro nyalo bedo kacha nikech anya penji bi ng'e sign language okia gik ma kamago. Koro anaja miyo jomoko thuolo mondo kopo ni kata wendo moro biro e skul kacha to okia loso gi dhowa ni koro nyalo mana ndiko to wawuoyo maber. Wow. Ok en wuoth mayot ahinya nyakwara Muge Jwang' nikech ler nyaka bedie. Kapo nono ni en kama mudho nitiere to nyaka ine kaka otimo lwete mondo mi ng'eye kata mondo mi iwinj gima owacho. Adwa ni mondo mang'e ni challenges kata pek gi abo biro iri ya oko. Challenges kuom ranyisi kaka ma wuod Migori okelo ni nyaka ine ng'ato samoro wadak dala mudho ng'eny. Udwa wuoyo gi ng'ato nade gotieno mana kaka owacho no. Samoro gimoro timore ok gotieno ji go uwi ok iwinji. Samoro idwa ni mondo mi kaka no lalno. Ere kaka wanyalo face challenges gi aoko? Dala kucho
seche mana bedo ng'ama ok winjo wach na learn what is called lip reading. Koro ka ng'ato wuoyo tanyalo ang'iyo wang'e tir anyalo follow dhoge gimowacho. Koro mano nomiyo asomo mano piyo. Koro shida ne onge. Koro family na te be onge ng'ama ong'eyo sign language. An kende ma ng'eyo sign language. Jomodong to sign mana ABCD. Tatemoga nyiso gini mondo gitem learn sign language mondo wawuo maber. To podi ka gima gionge interest, lakini mano to onge shida. Anto nadongo maber ma onge stress. Koro kumora mora madhiye to nadhiga gi kumora mora madhiye adhi gi babawa mano kana tin. Koro babawa ne protect aga sana. Koro kwa dhi kanisa kata wadhi kumachal nade to adhiga gi babawa to gi nyamin gi bende moro bende ne ntiere. Koro bang'e to nyamin gi bende odhi yudo ode. Koro nochako makre gi kazinde moro be mano learn sign language mane koro ne giwuoyo go. Koro anto ngimana nadak maber ok nabedo gi challenges mang'eny. Koro kar tich bende kar romo gi kana se yudo tich to naromo gi dichuo. Of course an ng'ama obedo married. Koro ji ng'ien nyako ni oko ni ere kaka otedo ni ng'ama winjo to ene ok winji. Tashanga ni kwani shida ni kanye. Koro chuora be shanga ni kwani jok mamomogi ok nyal kendi. Koro nyako ni jaber. Ana dware kaka chiega. Koro ne wa change phone numbers, wachako wuoyo matin mano rumo kamano. Koro sani wadog koro mano rumo kamano adog e oda. Koro an gi nyithindo 3 tapuonjo gi te ging'eyo wuoyo gi sign language. Seche ma gite ging'eyo sign language maber. Koro jok moko oko kanyo ka seche magi nok dot to nyithindo gi nikech giwinjo ga. Koro seche magi open to giwuoyo ng'ato biro ot to ginyalo wuoyo maber nikech gi understand sign language. Koro ka dhi e market bende akawo nyathina achiel to adhi godo to okonya e communication. Koro seche moko tadhi kenda to kadhi kenda tatiyo gi simba tandiko message tatang'o ni ng'ama uso nikech jok manie market mang'eny ng'eny gi kata ni deaf en ang'o. Koro e school bende ane deaf to apuonjo inclusive unit gin gi special unit e school. Koro an gi nyithindo ma ok winji ema puonjo. Koro government ema no ndika mondo mi apuonj special unit, that is a special unit. Koro eno puonjo nyithindo man gi deaf lakini ka giwuok oko to gi interact gi nyithindo moko ma winjo wach maber. Koro an kanot to onge gima aonge shida gi communication kech nyithinda te winjo sign language. Inyalo woro ni samoro ka ng'ato ntiere kod ng'ol kata mar winjo kaka koro wawinjo ni to nyalo bedo kod chandruok e weche mag bedo kata donje weche mag Kenya, yudo jahera kod gik makamago. Iwinjo kaka oko woro ne ji woro to nyako ma jabera ni to ere kaka oko winji kod weche makamago. Ka ng'eyo ka ntiere kod nobedo kod peka yo ka chwore kocha nikech iwacho ga ni in-laws bende ntiere ga kaka nitie kata kamano mano to kabi donje ahinya odiechieng' makawuono nikech in japuonj in bende japuonj wod Migori. Uparo ni onego beni weche mag sign language ni gibedo iketogi e syllabus, ikelogi e system mondo mi nyithindo duto te ma winjo kata mok winji opuonji mondo mi omi yot kata okel yot ponono ni ng'ato nyalo bedo kod challenges e ndalo mabiro. Yena mondo mi achak kod yawo kata bobiro iri mondo mi eka duok kuom jaber. Yes, aparo ni ber mondo mi ji sign language. Skunde te mar public onego bed ni gi introduce syllabus ma sign language, curriculum no onego bed ni e school nikech ang'o? E school nitie nyithindo ma deaf to nitie nyithindo ma be winjo. Koro nyathi ma deaf ni seche ma ji wuoyo to bedo ne matek. Kodhi oko bende bedo matek. Hospital, health services bedo matek nikech onge ng'ama nyalo timo sign language. Koro kidhi gi nyathi, kor kidandiko ni nyathina ni tuo ang'o matime, kor kindiko kuom adieri ngimano en ga gima matek. Imagine ka tiendo ovunjika koro adwa dhi wamake kanyo wakaw yueyo nyakwara Mugia Jwang'. Wamake maka kanyo matin wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok nyakwara Mugia Jwang'. Ka intiere kod penjo moro amora madiher penjo oganda wa mantiere e studio ni orna ote machuok.
Ng'ama mar SMS en 23600 okadwa ni dhi mabor okadwa ni sud kata matin. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Gima timre kawuono ni nok en gima ber. Sanju, pile ka wantie godi kumara achiel. Adwa ni wachna adier, kata kapo ni adiera no bro bedo malit. Iwinja? Ang'o marach matimo? En ang'o momiyo koro Rajiv nitie gi nyako moro? Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Tipo mar video wuok ka nyiso kaka nyocha miyo ma jatich olwar ka wuok e gorofa mar 5 bang' tajiri mage dhire oko e kar dak ma Kilimani. Gik mano wach na biro timore saa 1 ochako timore saa 6, moko saa 5, moko saa 4. Jok mano oket kaka POs, most of them gin make one candidate. Registration mag jo party, jomoko koyudo nyinggi. Welo mar jochung' ma Kasipul bagi ka tungni ma kagi kacha bendo neno e kinde welo no. Adwa bede ndara nyaka chieng' ma sirikal ni yene ogibiro chulo joma tiyo negi. We shall not go back to work come what may. Yeah! Ng'anyo mar jotij mbalariany odonjo odiechieng' mar 8 ka gimedo seyo chik jatend migawo mar somo Migos manonyisogi ni gidog e tich. Machiegni kendo penjo laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ka intiere kod penjo kaka inyalo yudo konyruok samoro intiere kod nyathi kata ino wuoni dwani mondo ming'e wechegi inyalo yudo konyruok kanye ka awantiere kod jopuonj ka awantiere kod jok molony ka awantiere kod jogo manitiere e okang' mar pek mar winjo kendo giikore mar konyo jomoko bende kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha challenges kane wang'iyo kacha ni en gima matek dhi e osiptal kokidwa ndiko kaka nyathi tuo samoro nitiere gimoro matimore kaka ipim tami kanye mane wantiere wadhi nyime gi kanyo. Okay, adwa miyo ranyisi ni ka ng'ato ka tuo to an gi gimoro ma private mok adwa ni ji ong'e ahinya to kadwa ni mondo kora bigi interpreter nikech ing'eni koro kibiro gi ng'at mar ariyo nyiso ni mano kendo ok en secret. Koro doctors gi nurses ananyalo wacho ni mondo gidhi ng'e kaka ginyalo somo sign language mondo koro ka dhi e room to en mana an kenda gi nurse kata an kenda gi doctor then luongo interpreter kor kidang'ise ni gik ma private goye mane gima otemo wacho. Oya make kanyo antiere kod Jacqueline e simu. Jacqueline, hello.
awite kata kamano antiere kod wach moro ka owacho na kacha ni longe ni mama Felix Kawuok Rongo owacho kacha ni umor kodu mokalo kendo puonj ni ber yawo wango ganda mondo mi jonge ni magi gin gik mantiere je nyalo dak kod wacho kacha ni entiere kod nyathi first born mare en momo kendo ohere sana kendo podo medo puyo tich mutiyo. Jacqueline, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Wacho ni Arus. Kaka an achiel kuom jok man gi nyathi ma nigi ng'ol nikech an be nyathi mane ng'ol ogoyo ka winjo to ka jahigni 2 gi nus. Adieri makende Ruth mondo mi irwak ng'ol ok en tich mayot mana kaka nyithindo manyirigo wacho. An anyalo paro mondo mi narwake Ruth, anyalo paro ni chenro ni mar pok Nyasaye ema nokonya mochuna ni koro nyaka yie ni an gi nyathi mong'ol. Lakini ne tek kendo inyalo wuotho kiparo ni oiri to ok oiri. Nyasaye makuong donjo e chunyi mondi. Atemo wacho kamano nikech ang'e ni nitiere jok mane nigi nyithindo mong'ol to giwuotho ka giparo ni oirgi to ok en giwuok. Number 1, imanyo kuma Nyasaye nitie. Number 2, imako thieth gi daktari. To kik to ni en gimoro ni irwako e chunyi ni oiri, inyalo wuotho mi iri Ruth. An ni konya mang'eny e tuoche mag muma Ruth. An angima kendo wuotho kendo an gi yie nikech in Ruth ok ing'eyo kaka chunyi oiri. Ago ni erokamano mang'eny kendo Nyasaye otimoni ndalo na yie ni an gi nyathi mong'ol kokalo kuomi e tuoche mag muma ema nayudo rakruok. Ago erokamano kuom kelonwa weno mondo mi opuonjwa. Erokamano ahinya Jacqueline, meda bedo jachir emiloyo godo lweny. Daher mondo mi aduog iri, iwinjo kaka awacho en janyuol mantiere kod nyathi mong'ol mondo mi jonyuol accept tek mokalo. Ere kaka inyalo wuoyo kod jonyuol kata gima inyalo nyiso ng'ata mantiere kod ng'at mantiere kod ng'ol mondo mi otim kaka onyalo bedo kod chir kata gima onyalo timo mondo mi wuodhni obedie mayot matin, ok ni oyot to mayot matin. Koro gima encourage gima dwaro nyiso ji maneno wasani to gi jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol, gimokuongo en gimiluongo ni acceptance gi English. Mangiso ni yie. Social love. Bedo ni jok mani oko go bende konyo jonyuol gi ero nyithindo gi. Koro bende nyaki trust yourself gi nyithindo manigi ng'ol. Kendi ibed gi pango kodgi. Nyasaye ne nigi pango mopogore gi kaka wan wanyalo pango. Ka Nyasaye omiyi nyathi manigi ng'ol, iyie. Adwa encourage you ni mondo ubed gi kin gi nyithindo manigi ng'ol. Ok en ni ati koro ngima dwa bedo ni olor sani. Nyithindo gi nigi futures. Kaka an kende manigi disability e family wa. Jok moko te winjo wach gin gionge disability mora. But because ni nikech ne gineno value na, gineno kaka nyako manyalo dhi maber e ngima, koro ne giketo wa level achiel, jonyuolo keto wa level achiel, kendo oherwa wate. Gimitimone e kaka itimone nyithindo moko. Erokamano ahinya. Antiere kod penjo machielo. Dalmas, hello? Hello? Machiegni? Iyo gi Dalmas. Machiegni Dalmas? Awacho niya, nyathine an sani machinyise kendo onyalo wacho ne pamo toge to tiyo gima wacho kana ng'oma nitiere ginya dongore momiyo ma okomre. Okawinje maber ahinya. Okawinje maber ahinya, kata kamano akwayo mondo mi Perpetua producer woka uno penjo no ornwa yote machuok mondo mi wawinja kuma wachomo kode. Wadwa ni mondo mwang'ane yore mag tiyo kod technology sani kata yore mag lony manyasani mondo mi okonye kata mondo mi oket wuodhni obed mayot. Abo biro iri Wuod Migori. Lony manyasani konyowa mang'eny. Nikech lony manyasani wan gi applications mopogore opogore machalo WhatsApp, wan gi TikTok, wan gi YouTube. Lony manyasani gie konyowa e yore mag puonjruok. Kata wanyalo puonjore weche mang'eny, ok chal kaka chon. Koro wanyalo tiyo gi gimiluongo ni transcribe or live translate
mwanyalo loko dhok moro amora. Koro wach dhok moro amora kata any word inyalo loko mondo bed e dhok mano minyalo gombo winjo kaka English. Koro onyalo transcribe, onyalo loko weche mopogore opogore mondo mi wanyal bedo gi loso maber. Kaka Kiswahili inyalo lok mondo bed English mana kwatiyo gi lony manyasani. Koro lony manyasani ni konyowa kaka wan jok ma ok nyal winjo mondo wabed ni wanyalo puonjore weche manyien kaka kuom ranyisi YouTube. Kopo ni adwa ng'eyo tie wach moro amora, anyalo dhi kachacha kato YouTube nyisowa kuom ranyisi to wabedo gi ng'eyo. Omiyo wanyalo bedo ni wan koro wan gi vocabulary kata wan dhok mwatiyogo en dhok manigi lony kendo more variety of words ma wabedo godo. Koro gigi nyalo miyo wabedo gi ng'eyo weche mang'eny. Wanyalo bedo ni wang'eyo weche mang'eny ma kopo ni waonge kod lony manyasani gi eki to ok wang'eyo. Koro lony aila gi konyowa be mondo wang'e kendo ginyalo create awareness, yani ginyalo miyo ji koro ng'eyo situation. Wanyalo post gimoro amora ma wanyalo paro kendo wanyalo pass information. Kaka wan ka ji adek ni ne watiyo gi Bolt, taxi mar Bolt emomiyo wachopo ka. Koro mana achiel kuom lony manyasani. Koro kopo ni de watiyo gi bus, de thagowa gi weche mang'eny mar penjo conductor ni wadhi kama kama, mara kia ni wasechopo, wakia ka wasechopo, de wakalo ma dok wachopo kae sama chopo. Omiyo lony manyasani konyowa kaka jok ma nigi ng'ol aina ni mondo ngima obed mayot. Moloyo kaka ne chon. Anapani mano gima ber mokalo. Koro owacho nitie wach modwa wacho mani penjo, odwa medo wach mane aoko nodwoko about the curriculum, inclusive curriculum. Nikech an kaka japuonj anyalo medo jiwo ji mondo kendo en gombo na ni mondo sirkal orwak dhowa motiyo godo ni mar sign language e curriculum mar kuonde te mag tiegruok. Nikech seche moko inyalo yudo ni janyuol nigi nyithindo 2 to mar adek tiyo gi sign language. Koro janyuol kopo ni dwaro ni mondo owach wach moro gi nyithindegi, nyathi mokwinj cha iketo tenge, to koro en owuoyo mana gi nyithindo mawinjogi, to koro nyithindo mawinjogi ema seche moko temo loso gi nyathi modong' chien ni eri. Koro wayudo ni yani en dhok ma nyathini eri receive information, koro oyudo information matin nikech jogi okolony e dhok ni. Koro kopo ni dhok ni obede curriculum to ji te nyalo puonjore chakre tin gi nyaka gibed joma dongo, miyo wabedo gi yot ei pinywa mar Kenya ni. Koro wanyalo bedo gi yot kata kwa dhi kuondego duto te. Ji nyalo puonjore basic sign language, kata kopo ni urado kod jok machal kodwa, wanyalo loso e yo makare. Koro nikech kaka iwinjo e radio kanyo, ng'ato ne wuoyo kanyo ero, to kopo ni onge jaloko, wan koro gino bayo. Koro kopo ni ng'ato nitiere kachacha manyalo lokonwa, diang' bed maber. Kopo ni koro wanyalo bedo ni wayudo information one on one. Koro an dagomb kabisa ni mondo dhok ni obede curriculum mondo omiwa yot. Erokamano ahinya. Sheila be dwaro medo wach moro? Sheila, keni inyalo mede gi nus dakika, sana orumo te kata doko ni pod antiere kod penjo mang'eny. Kuom gima owadwa ni osewacho about dhok mar sign language ni obede curriculum, an be asiro wachino nikech penjo mane en niya ni kopo ni sirkal oyie ma sign language ni obedo e constitution, e pend chike kaka dhokwa mar adek, ang'o ma mono jomoko oko kucho odhi opuonjre dhok ni. Nikech sani wan go inga mang'eny. Koro kopo ni ji mang'eny odhi opuonjore dhok ni, to koro oinga gi dhi wuok to wadhi bedo ni wan gi thuolo mar loso.
Agombo ni wadhi nyime gi twagni kendo nagombo ni mondo mi wachaka kendo wamed puonjo oganda wa ni gin gik matimore to kata kamano yena uru mondo mi aduoknu erokamano makende. Wach mogik madinyisa jomoko oko kocha ma samoro paro ni ng'ol kata pek mar winjo nitiere kod kuong kod weche makamago. Ok inyalo kete nus dakika. Wach mogik minyalo wacho. Wach mogik. Okay. Seche ma kin ng'ama nigi ng'ol, you have a right to love. Nyaki bed in gi right mar dhi school. Nyaki bed ng'ama in gi right te. Again, kin gi nyathi man gi ng'ol, tafadhali kik ipand nyathi e ot. Kaw nyathi ni tere school. Ter nyathi ni assessment mondo ing'e itimo ne placement e special school. Yes, kendo bro bedo gi normal future mana kaka jomoko kendo. To kapo ni in a man, a woman, kuhero rutu yudo nyithindo man gi ng'ol, who encourage each other. Erokamano mokalo. Nago mondo mi kuom nus dakika Wood Migori inyisa wach mar community kata oganda kata riwruok montiere godo mag jogo mantiere kod ng'ol. Samoro ntiere ng'ato mantiere gi nyathi man ng'ol kod ng'ol ni kata en owuon to kia kuma onyalo tudore kod oganda ni. Kinyalo keto nago gi nus dakika nyalo duoko erokamano Wood Migori. Anyalo wacho ne jogo mawinjo kata jogo manenowa ng'ol mar bedo ni ok iwinj wach ni ok en kuom. Inyalo yude kuom tuo kata condition mora mora machalo kaka ajali. Koro kopo ni yudo mano to kik iketh sa. Sani nitiere skunde mang'eny manyalo rwako nyithindo gi to ginyalo yudo puonj. Koro anyalo wacho ni mokwongo ipuonjri dhok ni mondo mar ariyo iyie irwak nyathini obed kaka mari, accept them. Koro to ne jonyuol man gi nyithindo machal gi magieki gin nyithindo mabecho kabisa. So kuponi ka inayo make sure ni mondo make sure ni gin ngima maber, ngima makare, tinyalo loso gi organizations oko kucho manyalo yie miye sir. Koro an kaka japuonj anyalo kwayo TSC nikech ang'e ni TSC seche duto wigi wil kod sikunde mag jopuonjre manigi ng'ol mar winjo ni. Koro anyalo jiwo gi ni mondo gi review policy magi kopo ni nitiere kuonde moko ma ok ni makare mondo gilosi mondo bed makare mondo wabed gi yot kama watiye. Katieko kabisa adwaro wacho ne jo NTSA sani endi gise ketonwa winga maduong' kabisa. Wan gi ratiro mar puonjruok riembo kendo wan gi ratiro mar riembo geche. Pok ni winje piny ngima ni nitiere ng'at manigi ng'ol ma ok winj kaka anieri noyudo ajali e dho ndara. Koro mano nyiso ni we are the best drivers in the world. Koro akwayo NTSA mondo yie ogolo yinga magiketonwa giyienwa mondo wabed ni wanyalo riembo geche nikech dwaher timo mano. Erokamano. Nagombo ni wach mogik kata kamano seche na orume studio yena mondo mi aduoknu erokamano makende kuom bira. Geno ni odiochieng' machielo kendo kaluongo tubo duogo wachakwa goe mbaka weche mag NTSA, weche mag riembo, weche mag hearing aids kod gik makamago. Mago gik moko te ma ok wamulo. Kata kamano Sheila erokamano mathoth. Wood Migori aoko erokamano mang'eny. Ne joloko mawa kamoting'o Liz erokamano mathoth nyaka Wilson Kachiel kod Belinda erokamano mang'eny. Ne jolos chenro ni kamoting'o director na Bob Kachiel kod producer na Papecho ne jogo picha marwa gitiyo tich mang'eny mokalo ka adoko erokamano makende. Ne jahera mar chenro ni kinyalo puonjori dhok ni obed dhok mar adek mipuonjori puonjri dhok ni. An iluonga ni Oriti Masani.